Erokamano nyamake mana gi kanyo. Abiro tero achiel kachiel nyaka ir jakom jo bodaboda. Nikech wayudo ka e telo kaendi, jo bodaboda thothne gin e wi otel e gimoro amora. Obed weche ka iwacho ga ni josiasa kata jotelo tiyo kodgi, gin e wi otel mitiyo kodgi. Weche mawuok ka josiasa keto manifesto gi mbele kata sera margi, iwacho kanyo ni jo bodaboda ibiro ting' malo. Inyalo leronwa ni gi sani, ineno ka oganda Luo ochomo kanye e yor telo to gidwaro ang'o king'iyo kaka osechalo nyaka ne go ombulu nyaka sani manyocha Raila ong'elo orengo gi sani kaka joluo dong'. Erokamano, apani anya wacho ni kaka wan kaka oganda Luo, gima wanyalo wacho ni wadwaro sani, gima wanyalo wacho ni wadwaro sani en ni Kisumu kata oganda Luo wang'eyo ni jakom Raila Amolo Odinga ka Nyasaye nosekawe to chalo achala kod kaka wuonu seche moko manyocha puonji e skul mondo ibed gi bright future to koro osedhi nyiso ni life ok nyal end gi kanyo. But luckily enough anya wacho ni jakom nyoparo maber kendo apar ni nyoneno ka gima ochiegni wewa kendo dhi weyo oganda Luo ka nyithi kiye. To mano nyo head to lead wa nyaka e broad based government ma oterowa e sirikal ma en gima jakom king'iyo history mare pok notimo nyaka nene. To mano an kaka jakom boda boda nyomora kabisa kendo nyomiya abedo gi mijing'o nikech jakom odhi kowewa at least kama wanyalo kete lwetwa kata kama wanyalo goye kodi. And at the same time inya yudo ni iyudo ni jakom nyo ka oneno ka gima Nyasaye dwa kawe okoro gini nyo ka oganda Luo moketi chuny sirikal mokawo treasury omi jaluo okawo security omi jaluo gino kende nyokonyogo joluo kabisa. Omiyo anya kwayo oganda Luo ni kik wabed gi ich lit, kik wabed gi wich momoko, anyalo wacho kamano, ma iyudo ka seche moko oganda Luo chokre kamoro to iyudo ka ng'ato pod dwa keto weche moko mag ni wan wan joka ng'ane kata wan wan jo ODM kata wan wan jo kure. Gini en broad based to mano ema dhi konyowa to be osekonyo jaluo nikech inya yudo ka matin ma Raila nyoterowa e sirikal wase wanya wacho ni wase improve nikech gik mang'eny waseneno. Wan kaka jo boda boda onge chieng' mane wasebede recognized. To an kaka jakom Mheshimiwa Ruto president nyoluongo jo boda boda bodhi State House ma dhi State House monyisowa gik modwa notimnwa. Kinya yudo nyaka kata kidhi Homa Bay niyudo ka affordable houses gi oluong nyaka ja boda boda jakom makuro. To an gadier ni every entire country nikech jakom nyoterowa e broad based kila ng'ato dhi benefit nikech en gi teko PS nitie kanyo konyo ji in fact osekonyo joluo mang'eny. Aya make amaka kamano. Erokamano. Erokamano dana biro bure. Thank you. Kari kamiwacho ni Raila notho koweyo